Timo penj maduong' mar klas 12 KCSE thothne miyo jopuonjre bedo gi geno mar goyo okang' machielo. Motelo ne penjno, sikunde bago alam mar neno ni jopuonjre otimo penj ka gingima. Ma opogore gi chal mar Ned Obech, alwora mare osebedo mana gi jotuo wetene. Kaka kamano, Ned omako chung' ni tuono mosechande kuom thuolo malach ok nyal chungo lek mare. Jafwambo marwa Efi Nyakidi leronwa wuoth mar Ned man kod kansa mar remo kata leukemia, kendo osebedo kotimo penj mare mar KCSE e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Konchiel, Ned goyo lweny mar tuo kansa mar remo ma dho ngere luongo ni leukemia. Komachielo, en lweny mar chopo lek mare. Ned, ma jahigni 18, otimo penj mare mar KCSE ma higani e kar thieth ma Kenyatta, boma ma Nairobi. It's painful, like I expected to sit in school, but since I had no choice, I just have to cope with it. Like, it's a bit scary because the invigilators are new, like I don't know them like that good. Olero ni tuoni manoyudego kotin osekelo ne chandruok ahinya to rocho chenro mage mag somo mar ni osiko kodang' ni kuonde thieth kaluwore gi rem makinde ka kinde ma bende osemone timo gigo mohero kaka tugo adhula e kind mamoko. I was not in school and then I report back, so they helped me like to write notes, and the teachers also do help me like to recover the syllabus that I lost. One thing is you're restricted to do most of the things like vigorous activities, so I can't play for like 90 minutes, maybe first half, or maybe like 30 or 20 minutes. Jodongo nowacho ni rem mar nyathi mana janyuol ema deng'e. The journey I've walked with this young boy, it's not easy. Tuoni mosechando Ned kuom thuolo malach, min gi Florence Atieno lero ni osekelo dang'ni mar paro ne owadgi Ned matin kod en owuon. Sometimes teacher used to call me, asking me about the boy, this now the younger brother, because he was somehow upside-minded in class. When the teacher asked him, why are you not happy? I used to say, Mom and Ned are in hospital and I'm left at home with the relatives. Min Ned omedo ni bedo ni ene janyuol kende, tuo Ned osekelo ne pek mar ni yudo thieth makare ne wuode ok osebedo mayot. Being left with a child who is a sickler, it's not easy. Ned is in and out from hospital, and it's really demanding. There was a time I was at home and he was admitted. They called me, Ned has been discharged. When I was going there, the bill was too much. I was almost fainting because I could not raise that money. From there, you start calling all kind of friends in your call phone to support you, raise the money. Bende kaluwore ni thoth jopuonjre wetege oge kod ng'eyo makare e wi tuo mar leukemia kata dier e wi gimomiyo siko onge skul. Ned wacho ni moko kuom gigoyo mbaka, kuotho kendo nyiero e wi chal mare. Gino maseche moko miyo oparore ahinya. Sometimes I just feel like I'm scared even to tell them like I have this condition, so just keep it to myself. In school, like mostly ask me if like I have achieved ended, and like sometimes it's so traumatizing to hear that, and some of them do understand, but some still even go far and even start to make fun of me. Kalit mokadhe nenore wang'e, min Ned lero kaka pek mar thiedho wuode oseinge kendo nyaka sani osiepene emokawo ting' mar neno ni Ned yudo thieth makare. Najua hii condition yao inataka special attention. Akuwe na daktari mmoja ndio anakoso, ndio unaona marafiki wamekuwa wakinisaidia kidogo kidogo, ile kidogo tunalipia, alafu ndio anakuja na but at times ikiisha kama tuna namna, we go back to the general. Kwano menda mowinjore ochul, tok Ned bedo e kar thieth kuom thuolo duto mosebedo kotime penj oinge.
kendo koro geno mare en kuom jogo manyalo konye mondo ter Ned e piny India mar yudo thieth mar loko ndhudho ma ichogo midendo ni bone marrow transplant. Ka koro thieth makama emodongo kaka geno mar reso ngima wuode. We are planning to go to India for bone marrow transplant for Ned's case. So currently I'm jobless and I'm appealing to well-wishers who are willing to support us, get the money so that Ned can come back to his normal health. Bedo ni tuo mar kansa ni kod pek mar thieth kendo goyo lwenyno biro kod midhiero mopogore opogore. Dibed ni ene gino majiwo Ned kendo dhire mar goyo lwenyno. When I'm sick, I don't feel like even coming to the hospital. Like when I just remember I'm going to be like pricked every time. So like I don't feel like even coming. Like one thing that motivates me, it's that I just accepted that I have the condition. And I do love my mom because she's the one who always supports me through it. Kaluwore gi chandruok mokadhe, Ned koro geno mar bedo laktar mondo miyo okony jotuo moko. Wuodh Ned en ranyisi mar teko kod geno. Kendo e nyim tuo kod midhiero gi duto, Ned onyiso ni onyalo muomo tembe duto. Nyikwa Ramogi. Od thieth olokore od penj ne rawerani ma Ned. Alam maduong' mar Ned en mondo miyo changi kendo chop lek mare. E Finyakidi, Ramogi TV, KNH, Nairobi. En lipot malita